ng'at maber moloyo. Adier. Yes. Ero kama na inyano ka woto sta kod ndabro bedo ka Samogi aneno ka japuonj bende nitiere kod penjo ka Solomon Atela hinya ka luore kod tije ma bende bro bedo kotema ngene moko bende bro bedo ka mulo hinya tije ma bende chwalo inyalo orogi ote magwa ioroge lai magote machoka redek au chiela no mbui mar Facebook YouTube bende wantiere achiel ka chiel inyalo oronwa ote makamago donga semo ne moko ma bende bro bedo kiudo gi thuolo mano mar duoko kinyalo ketina brother Kuku George mar thim licho hinga Migori County wacho na penji ni wendo ni to dak gi nyiswa CM kapo ni governor kutiyo gi pesa no maber to gidhi time nade kosen mana CM ni ka gitimo to gidhi rado gi bad chik mar ariyo to sani nyowa winjo kaka gigolo nonro kaka pesa oselali counties magwa ere gima gidwa timo mondo jopiny oyud pesa gi koso gin gisemana lala kamano ma ginote malibro bedo kidwakonwa ka mogik jolony gin dhano to koth Nyasaye makelo kopo ni koth ok ochwe kata ochwe mana matin kaka pile to pesa makore lach masani oketne El Nino gidwa timo nade inyalo na dwokonwa moko kuom ote mabende sedonjo ariyo mabende sesomo. Erokamano kuom penjo mupenjo. Emomiyo nwagolo siem. E kinde moko kanyo ndalo moro nowach ni koth biro chwe to koth nok ochwe. En adier ni koth en mar Nyasaye. Wasepango kaka dhano. Tiwacho ni Nyasaye timo kaka Nyasaye. Koro ka koth El Nino miwachno ni ok ochwe. En genowa kendo mana kaka chik dwarore. Ni pesa kata omenda ma jok motelo newa oseketo mondo nokonywa e wachni ok bitigo e yore moramora to pesa no ibiro duoki kendo mondo ti kode e dongruok ma county go. Emomiyo wacho ni ka duoko piny mar japenjo mokwongo ok en mana siema to kinde duto ji paro ni en mana siema nitie gik mang'eny matimore iwacho ni in the background chien kanyo sani wan kod yore mang'eny mwatimo kod the 47 counties mane thuwa ka koluwore yore mag mibadhi moko kuomgi pod nigie stages mopogore opogore moko kuomgi nitie pod watimo nonro maber investigation okwanyal wacho ni ng'ani oyud gi makosa kapok nonro no makamano rumo moko kuomgi bende nie court jopiny oseng'eyo emani nyaka wang'e maber ni kaka chik mar thurwa dhi samoro ok dhi mapiyo kaka jopiny gombo emani koro gima chunywa de gombe ni jok ma omi thuolo kaka un ma unyalo wuoyo kod raia maber samoro bende usome report gi tu keto negi ni to ng'ane nyichwa winjo nigi kes ni kochakore 2020 kes ni osechopo kanyo koro watimo follow up kik wasoma to wanyiso gi ne maka mosetimore koro watimo negi follow up to kara kaka EACC un bende untiere kod tinga hinya kaka duol ma bende utie mar kedo ne mibadhi nikech kinde mosekalo jopiny bende osebedo ka sew ni uno dhine mana small fish weche mag kedo kod mibadhi apisas matindo tinde muluwo madongo gi to wenang mano to diwachan Madam Penjania kini tutasa penjo jothurwa to rech matindo jothurwa wacho no mena ochal ganade ka idongo onge ng'ama chako onyuol ga kaduong wan duto wachako kwa tindo en adier ne yotainya mondo inon wach ma samoro ng'at ma notimo makosa matin nyalo dhi piyo wacho wach moro ma jothurwa ok oyiego samoro ni wan kod chik miwacho ni constitution mwaluwo sama ng'ato muoch no odwa kwalo omenda maromo bilion 20 ng'ano ok ofuwo koro kizungu samoro wacho ni the justice system is very slow koro bedo ni weche
ji neno ni samoro wan wamanyo kata walao mana joma tindo ofisa matindo tindo en paro mosa bedo nikech kaluwore kod gik moko mosatimore chien kanyo to ok en adier duto nikech nitie jok madongo mane kot moko kuomgi bende osatwe to chikwa mathurwa kawacho maber ni ng'ata moyud kod makosa nyaka mi thuolo mondo yore duto mar adiera ochopre makare manyiso niya the full force of justice the whole process nyaka tieki. Nitie a number of those cases mang'eny gi monotim appeal. Nitie cases ma osayware kinde mang'eny e ute mar ng'ado bura justice process makmana niya ng'at manyalo somo nyalo dhi e website wa nyalo yudo progress wa chal nade to adwa seyo jothurwa matin okainya jok muwacho ni jok matindo go kineno gimiwacho ni kata pes kata omenda muwacho ni tin ok en gima tin kwa mwaparo no onge pesa matin kata pesa maduong' minyalo weya kamano emomiyo mibadhi obed no tin obed no duong' obed no time gi ng'at manyalo wacho ni clerk jandiko kata time kod ng'at mochung'ne company kok watiyo matek mwaketho gigo duto kiny ok bibedo maber. Erokamano ahinya. Ng'eni nitiere mana penjo manyalo penji